olosono report moro. Timbe maromo 20 osechwalo dwaro margi mar yore tuke mag rugby mag Embu Sevens mibiro bagi kind tarik 10 grounds magwenge manjui kiri ikrok osechakore ka tim mar Embu RFC reyo dendgi ne tuke mag Embu Sevens. Tukegi ma osebedi kibago e bombe mopogore opogore tiyogo mar manyo mich mar rawere ka klepe ma bende tugo e liga maduong' pacho kae tiyo kod thuloni mar keto ikrok ne tuke mag liga. In terms of the preparations, mipango iko katika gear ya mwisho, very high gear. So we expect everyone here. We'll be having very many guests. We have the blessings of our county governor, who is Cecily Mbarire, who is very vocal in terms of arts and sports. We also will be having so many guests from all over who are coming to grace this occasion. Timbe mag primar kaachiel gi sekondar mayudore e county ma Embu biro yawo tukegi chieng' tarik 9. All Saints ma en achiel kuom sikunde sekondar mabiro yuoro e tuke mag sikunde sekondar Afrika ma Ugwe e boma ma Kigali osechwalo dwaro mar tugo Embu Sevens. Timbe madongo ting'o Strathmore Leos, Nakuru Top Fry, Mwamba RFC, jobag tukegi Embu RFC e kinde mamoko. Mwaka huu tumeweza kuweka kitengo cha wanafunzi ambayo ni age group because we want to nurture young talent. So tutakuwa na teams kama 4 ambayo ni za primary schools. Tuko na team 4, tuko na team 4 pia za high school category ambazo zitakuwa na mechi hiyo tarehe 9. Riwruok matayo tuke mag rugby osebedo ka jiwo tuke mag rawere ka tielo mar Embu Sevens madhi miyo nyithindo thuolo mar tugo en ranyisi ni Kenya goyo kang' mar duogo piem mar rugby rang'iny mane entiere chon. James Opondo, Ramogi TV.